Okwenya kwa Ramogi Kamaroma manyien gigeno ni odichieng' mari medo teri makare machiegni weche manyien mag kagi kacha kokalo Ramogi TV kama bende wamedo luoni mopogore opogore ma osebedo katimore ka kod kacha e pacho ka. Machiegni nyinga en George Bati. Jatend piny William Ruto owacho ni piny owacho mare osemedo poko omenda ne sekta mar somo ahinya e jiwo somo mar CBC koloso e dhialo jopuonjre manchano yudo loch e piem mar wende e pare mar jot ma Nakuru. Ruto dhialo jopuonjre go kowacho ni jopuonj matayo jopuonjre go nyaka e loch margi ibiro med lemo. We have moderation capacities of the other platforms, YouTube and Twitter. Tomorrow morning, we are having that conversation with the global CEO of TikTok so that we can agree on a mechanism to moderate content in their space so that we can reduce the content that is negative and leverage on the monetization that is benefiting a lot more people. The standard of this festival is extremely high. And I really want to say the productions were apt. The costume and decor was superb. And the tonality and projection was beyond my expectation. Wadhi nyime nyakwa Ramogi wang'eyo ni weche motenore kod do ng'ado mondo mi achich ma itudo kod ohala mar yedhe mamero ji omedine kuom ndalo 5 ka obila medo timo nonro margi. Nancy Kigunzo mabende ong'ere gi nying mar Madhe Wangara koro ibro chwal kendo e do tarik 28 mar dweni. Kata kamano jal buche dono Njeri Thuku omiyo Madhe Wangara thuolo mar dhi yudo thieth e bwo arita mar obila kowacho ni pok owe thuolo kaluwore gi bura ma pod dhi mbele. Kigunzo en achich e wi wad yedhe mane obila omako e kar dak Mangara kendo wachore ni osebedo ka otimo ohalano kuom ndalo buora. Pod ibiro medine ka obila dhi nyime kod nonro. Kowere kod mago en jatend migao mar kit chwech Aisha Jumwa kawuono twak e romo mar 13 mar riwruok mar pinje e bwo riwruok mar Commonwealth. Jumwa manoloso e yor tudruok manyasani ka entiere pacho ka ne jokanyo mamoko maromo e piny mar Bahamas ojiwo twak e weche ma pod otweyo joma mine mamonogi go okang' e weche mag dongruok. Moko kuom wechego oting'o kedo kod lwenje mag kit chwech, kungo, jiwo tend mine e kind weche mamoko. We also need the horizontal leadership. Must leadership always be CEO? What about the woman who's a farmer? Can she lead the kettle deep? Can she be the leader, the chair of the coffee society? Because leadership, we've been told a lot of time, is women at the very top, the ones who are being seen. We want women, even those who are not being seen at that level, to also take up those positions because they are important to us. Women economic empowerment contributes to gender equality. And gender equality is good for development because countries that have gender equality, where women are more informed in decision making in the different sectors of the economy, those countries are way ahead in development. Gavana mar kaunti ma Trans Nzoia George Natembeya opwodhi kaka jalup jatend duond bura mar DAPK ma otelne kod Eugene Wamalwa. Koloso bang' sidhi ayanga kaka jalup jatend DAPK, Natembeya okoni oikore mar tiyo ne johera mag duond burano maonge akwede moro amora. E kindeno jotend duond burano Eugene Wamalwa kod Wafula Wamunyinyi oyango ni duond burano dhi chako luorore e kor gwenge ma Thurka mar manyo jotelo mabiro chung' ne duond buch DAPK e gwenge kaka yor tego duond burano motelo ne yiero maduong' mabiro. That His Excellency George because chama hiki kilizaliwa majuzi tu, it's just slightly over a year old, lakini kilishinda vyama vingi vimekuweko kwa zaidi ya miaka 30 kama ile Ford Kenya mkongwe,
kama ANC, kama KANU, na tuliwashinda kutoka kwa vyama karibu 90, tukaja tukawa nambari 5 Kenya hii in less than a year. Huyo Mheshimiwa George ataongezea mengi. He's going to add value kwa leadership ya chama yetu. Nataka kuhakikishia sisi tutatembea na wewe, ile mawaidha mpya utaleta. A new broom, nasema namna gani? New broom inafagia kushinda. Sweeps better, Now this is the new broom. Kwa Kibukuzu wanasema omwea. Yani ile bibi mpya. Waje ile Werunga alikuwa anasema. Kwamba tutajenga chama kuanzia mashinani, chama ambacho kitakuwa very strong. Vile party leader amesema ni chama kipya tu, ni changa, lakini kimefanya mambo, si ndio? Tutaendelea kufanya mambo makubwa. Sisi tunaamini katika demokrasia. Tutapatia kila mtu ambaye anakaa Trans Nzoia, ambaye yako na nia ya kusimama kwa chama chetu, asimame kwa chama chetu na awanie kile kitu ambayo anataka. Jombetre mag lokruok chal kor lwasi Afrika koro dwaro mondo weche mag thieth kata midhiero mag thieth kod ngima obed achiel kuom thorwach ma ichano twagi e romo ma ichano bagi e piny Kenya e chak dwe mar 9 higani. E romo mag bago e piny mar Malawi motelo ne romo mar twak ewi lokruok mar chal kor lwasi mabiro kelo kanyakla ji mowuok e pinje duto mag Afrika. Gikoni thoth midhiero mag thieth tinde ikelo kod lokruok chal mar kor lwasi. Jotend migepe mag thieth mochopo Malawi koni ber ka thorwach ma ibiro twagi e piny Kenya oriwo koda ka weche kaka inyalo tiek midhierogi ma oriwo iye ma omondo, nong'no kod thirno e kind weche mamoko. It is evident that the adverse effects of climate change are increasingly impacting our planet, affecting not only the environment but also the health and well-being of our communities. It is a reality that we are seeing and feeling every day. It is no longer something that we just talk about. Climate change at the global level is now regarded to be the greatest threat to human health. One of the critical things we need to work on as we talk about the climate health nexus is really what sort of evidence do we need to put on the table to not only say this is important from the perspective of, say, human rights or just climate, what you might call climate justice, but also from the investment case perspective. Kawadhi nyime ne piny owacho e bwo migawo mar mwandu ma yudore e bwo lowo koro chano medo osuru ewi mwandu ma kamago ma ikelo e pacho ka kowuok e pinje maoko. Kaluwore gi jatend migawo Salim Mvurya, mwandu machalo kaka clean kaachiel kod gypsum osebedo ka ikelo e pacho ka kowuok e pinje maoko, kata obedo ni mwandugo nitiere e pacho ka. Okoni chik ma kamano biro chiero kembe ma pacho ka kendo chiwo thuolo mag tije ne jopiny. Jatend migawono bende okoni gichano kelo kanyakla jokuny mula kod nyinyo mamoko matindo e kor gwenge mar rwako gi riwruoge mag saga kendo keto gi tenge kuonde moyiedhi mag kunyo mwandugo. Thank you so much. Katika mswada wa fedha tumeangalia vitengo muhimu. Kwa mfano upande wa madini hatuoni haja ya kwamba watu waweze kulete klinka kutoka ng'ambo, wakati sisi hapa tuko na limestone, tuko na gypsum. Kwa hivyo ndio maana tukaweka hapo gharama kidogo ya wale ambao wana import mambo ya klinka na gypsum, na ndio maana tumesema kwamba artisanal miners wote katika Kenya ambao sasa ni kama zaidi ya 1,000,000 tutaweka katika vyama vya ushirika, tuwatengee sehemu zao za kuchimba migodi ili kusiwe na athari zile ambazo tunaziona sasa. Tunashirikiana na makanisa katika 31 counties sasa, na kwa sasa hivi tumekuja kusherekea makanisa kwa ubunifu wao na ile kazi wanafanya wakisaidia watoto na vijana katika kukua kimaisha na pia kiroho.
Ime ene roere machuo mawuok e kaunti ma Meru okwayo jood bura mag kaunti no mondo ochuog apisi mar jaod gavana e yor chik mondo chiw thuolo ne jaod gavana ma Meru Morega Baichu mondo onyal wuok ayanga kendo kedo ne ratich yawuoyi manenore ka gima ojwang' e kaunti no. Roere gi wacho ni kaka nyaka ne lweny mar golo e apisi gavana ma Meru Kawira Mwangaza chakre higa mokalo, jaode Morega Baichu notuon thuolo mar loso ayanga gima giwacho ni ne ok otimore kamano e kinde telo mag gavana ariyo manosekalo manotiyo gi thuolo margi e kedo ne ratich nyithindo manyiri ka rowere ma yawuoyi to chal ka gima ojwang' e kaunti no. Kaluwore bende ni thoth rowere manitiere oyiengore kata thoth riwruoge manitiere kaunti no oyiengore mana korka nyithindo manyiri ka koro giywak ni gionge gi duol mora mora gino ma koro gidwaro mondo orangi matut kaka tuo mar kansa mamako yawuoyi kod jiwo gi e yore mag ohala. Angalia kama hapa Meru tulikuwa na gavana watatu. First 3 days wote walikuwa wanapata ofisi zao, wanatengewa pesa, wanasaidia mtoto wa msichana. Lakini vyenye tulipitisha gavana wetu wa mwanamke Morega akiwa first gentleman mwenyewe alisaulika. Na vyenye niliamua kutetea boy child nilianzia na Morega akiwa wa kwanza. Jana nilipeleka petition county assembly na tukapatia county clerk, na tunaamini hata yeye tutaweza kumtetea na apate ofisi. Vyenye tutamtetea na yeye ataweza kuja kwa ground huku, ataweza kuinua vijana. Naomba kama vijana 2027 ikifika, naomba wakuje kutuambia ya kwamba walipigania hii kiti ya boy child ikakuja indipoza tumesaidika kiwango fulani na fulani na fulani. So naomba viongozi wote wajitokeze wakaweze kusupport first gentleman Morega Baichu ndipoza sisi kama vijana tukaweze kusaidika. For now you cannot access that office. So we are saying that because we know it's an office on its own, let it be accessible. Ndio maana hata kama ni vijana wako na proposals za biashara, you know, you feel comfortable when talking man to man and explaining your problems to a man. So my humble plea is that let that office be accessible and let him be allocated some funds probably ndio akiweza kukuja huku ground. You see aanze tu initiatives hapa pale, bodaboda wanainuka. Maromo hiu Alpha Pargade Keyango igakaiga e county ma Kakamega ka tuo mar kansa gi tuo mar oko mapusore mong'ere kaka fistula bende medore e gwengego. Koloso i boma ma Kakamega, jaod gavana Janet Barasa okwayo jonyuol mondo wuo kendo puonj nyithindgi kaka ginyalo geng'o yemo hiu. Omedo jiwo jonyuol mondo ne ni nyithindgi manyiri ma pod tindo yudo chanjo mar HPV mar neno ni gigeng'o tuo mar kansa mar nyodo ma oselandore e kaunti no. Ma oyangi chenro mar thieth manono mano chiw ne jodak ka gidwaro ni mondo piny owacho kony e timo nyayo weche mag thieth ne joma ni kod tuo mar fistula. Wengi wana shida ya fistula na mara nyingi hawaongei. Unajua mtu suffering in silence because unajua ni kitu cha aibu. But bado hatujapata ile 100% screening or treatment. So bado tunaendelea nayo, but our challenge mostly is resources. Since 2015, we have been implementing a fistula program. In fact, we call it Restoring the Dignity of Women and Girls in Kenya. And every quarter, M-Pesa Foundation, in partnership with Flying Doctors Society and the county hospitals, we conduct fistula surgeries. Ani sasa vile walisema hapa iko ya bure, nikasema waje ni kuja hapa kwa sababu sina pesa. Nimejaribu kwenda Kosui kadhaa kama miezi 6 na sijisikii vizuri, nipea dawa inapoa tu kidogo tena inaanza. Mimi nilikuwa na issues from 2018. Nimekuwa na back problem. Nimetembea kwa hospitali nyingi sana, lakini sijaipata kutibiwa na nipone. Mwaso wakati wa baridi inakuwa severe sana. Then I don't lift heavy things. Siwezi fanya kazi nzito hivyo. I felt wacha nikuja nione kana naweza kutana na specialist. Kwa uke gwenge ma Kakamega wadhiane Kisii. Sirikand kaunti ma Kisii ochako chenro mar KOP ne gwenge ma osebedo kod midhiero mar nok mar pi. Gavana ma Kisii Simbarati kaneloso e chenro mane oyawa kata seche mane oyawa yanga chenro mar KOP e gwenge mag Kiogoro e gwenge ma Nyaribari Chache
Notiyo kod thuolo no igolo siem ne ji matiyo kod yore ma ok owinjore e keyo pi e kaunti ma Kisii. Chenro no geto chopo ne jodak maromo 2,000 e gwenge mag Menyinkwa, Otamba, Kiogoro, Nyabuto kod Amariba. This program is the last mile connectivity effort for the benefit of the residents of this area, courtesy of the county government of Kisii through the Gusii Water and Sanitation Company. I will not condone endless complaints from residents over water shortage and the sewerage overflow in Kisii municipality and its intervals due to inefficiency. I've seen the new team, Madam Lucy, you put in place. No shortcut. We need service, period. Today we are happy because also the county government, through your support, has been and has given us a hand in support of this project. And we want to sincerely thank you. We also want to sincerely thank all our stakeholders who have also supported us as a water service provider so that we are able to achieve the mandate of Gusii Water and Sanitation Company. Kwa county government of Kisii ni kwamba mkituhitaji tafadhali mtuhusishe, na tuko tayari kushirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba huduma zinawafikia wananchi. Odonjo weche mag tuke jalony mar mita 1,500 kod mita 5,000 gi mail achiel e piny mangima Faith Kipyegon noyudo ne Kenya midila mokwongo mar mula e piem mar laro osimbo mar piny mangima e boma ma Budapest e piny mar Hungary. Kipyegon nonyiso mor mare bang' loyo jang'wech ma Ethiopia Diribe Welteji kod Sifan Hassan mar